Iriyo nade jahera mar penj. Laktar kawa wacho ni ngima en mwandu, en morna mar bedo kod odiechieng'. Wapuonjore gik mabeyo, gik matut mokalo mamiyo wabedo kod ngima makare. Emomiyo kaka penj laktar waneno gani wakedo ni lakteche mantiere kod lony mamalo mokalo. Yena mondo mi arwake laktarwa ma kawuono bonyiso wa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage atwa donje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Matecho ne nan Ruth Otieno kenda mor kodi kik dhi mabor kata matin machiegni daktari. Erokamano. Kuom nyinga iluonga ni Dominic Hamisi Owino. An Wood Migori County, Awendo Sub-County, North Sakwa Ward, Saria Primary, Ringa Village. Kanye kama uoke. To moloyo an a physiotherapist, waluongo gi dho maro an nyapacho, ne ajarwecho, kende irwecho kanyo alonye weche mag leche kod choke. Koro emomiyo antiere kaka wuono mondo mi wapuonjre e achiel ariyo adek manyalo bedo ni nyalo thago nyithindo, manyalo chago joma mine, manyalo thago joma jonyuol ka giyudo nyathi moginyuolo. To koro wadwaro ni mondo wapuonjre to ka nyathi onyuol to onyalo kawo muda maromo nade mondo chak obed ng'ama otegno ma bende nyalo or. To kopo ni nyathi ok odongo haraka mi to bedo gi ok onyal timo gik mowinjore bende onyalo timo. Koro ang'o manyalo bedo ni nyalo kelo mango, to ere kaka bende wanyalo mondo mi wakonye. Ma koro wanyalo wacho ni to deko mar tegno mar nyathi. Mane madwa ni mondo wawuoye kawuono. Nyakoro Mogejwangi winjo wachno en deko mar tegno mar nyathi. Tiende ni nyathi onego beni nyuolo ko chal nade, korom nade, ka choke ne chal nade, ka leche ne chal nade. Kaka kit dhano onego beni ko chopo kamoro to ntiere okang' mosegoyo kata milestone. Kapo nono ni okotimo mano e seche mowinjore, chandruok nyalo bedo e seche manyime. Daktari moro kapok wadonje twaka, chuny twaka, ilonye weche mag choke kachiel kodaka kod leche kachiel koda ka choke. Gimomiyo onego beni gibedo kare mondo mi ngima ng'ato bed kare, ginango gini kikaw mana nus dakika kende mondo mwadonje twak. Mondo mi dhano bed ni nyalo bedo ni kare, obwongo mare kendo gi spinal cord mare owinjore bed ni nitiere makare. Aeto obwongo mare to gi spinal cord mare no, aeto kendo gi leche mantiere kuome, to gi remo bende karingo maber. Mano koro biro yudo ni dhano nyalo dongo piyo piyo kendo bed maber. To ka nitiere tabu manyalo mako obwongo, kendo nyalo chako mako kata mana leche, aeto kendo nyalo kata mako kata remo kata gi choke ka, to koro nyalo miyo koro ng'ato ok nyal dongo mapiyo piyo. Nikech wawacho niya, leche mantiere dendwa gi makore e choke. Koro samoro nyalo yudo ni ng'ato nyalo bedo ni entiere gi tabu e chogo. Koro manyisore ni ka en tabu e chogo to biro yudo ni koro leche mamakore e chogo kacha ok nyal yudo kama gigawore maber mondo mi koro gidonga haraka. Koro kopo ni koro tabu nyalo bedo ni nitiere leche, kata nyalo bedo ni nitiere obwongo, kata mana olumbru e choke, e lumbru mar onding kanyo, to mano biro yudo ni koro dongo mar nyathi nyalo bedo ni koro dhi mos moko winjore obed ni bedo kamano. Nyakora Mogejwangi winjo weche go en twak mantiere kod nengo mokalo. Deko e okenge mag dongo, tiende ni gimoro amora onego bed ni timore e seche monego bed ni otimore. Daktari, seche ma ng'ato yudo nyathi, ntiere ga kaka ji dwaro ga ni kochopo kama to nyathini nyalo chako bet, kochopo kama to onego bed ni ochako lak, kochopo kama to chako diedo, kochopo kama to chako wuotho. Wantiere kod picha moro kama ber mokalo. Mori nyalo wuotho kodwa e pichni gi mondi ka imedo puonjo wagodo weche ma wadwa ni wapuonjre di chieng' makawuono. Kapok wadhi e picha kanyo, tanyalo wacho ni nyathi konyuol to owinjore onyuole e samo owinjore ni nitiere makare. Makendo bende min nyathi samoro osedhi modhi nyaka hospital ma daktari mar joma mine onene ma nyathi onyuol. Koro sama nyathi onyuol, koro wabiro cheko to nyathi samo nyuole ni. Sama nyathi nyalo yudo tabu seche ma min gi pod oting'e ka en e ich kapok onyuole. Kendo nyathi bende nyalo yudo tabu koponi seche minyuole onyalo yudo tabu. Kendo nyathi bende nyalo yudo ni samoro ni mako ich, to wan gi gima waluongo ni genetical components, yani kaka nyinyo mar dhano. Koro samoro gigo nyalo timore, yudo problem no timore tire mani mako ich, kata seche ma in gi ich pek nyalo bedo ni problem ochakore. Koro sama koro nyathi ni biro nyuole, to nyalo yudo ni gicha no osetimore kaponi ne pod seche mani mako ich, kata seche mane pod en e ich, kata seche mane nyuole.
Koro ka gigo nyalo bedo notimore kamano, koro sama onyuol nyathi wabiro fwenyo ni to koro dwe mokwongo wan gi dwe mokwongo, dwe mar ariyo, dweche mar adek, dwe mar ang'wen, dwe mar abich, dwe mar auchiel, nyaka nyathini nyalo bedo ja higa abich. Koro kaponi nitiere nyathini ok onyal dongo araka, ibiro yudo ni gima nowinjore bedo nyalo timo ka en ja dweche ariyo, chal ka gimo gino dwa time ka en ja dweche 9. Koro manyisore ni ng'ani, koro manyisore ni teku mage mag dongo osedok chien. Koro emomiyo kawuono adwa ni mondo wapuonjre mondo wang'e ni to koro e stage mane mowinjore ni nyathi nyalo bedo ni chalo kama. Mondo ka koro mama onyuolo nyathi to kopono nyalo cheko nyathine ni nyathina ni ncha na nyuole to nyathine kata nyiero ok onyal bedo nyalo nyiero to en gi dweche 3 en gi dweche 4. Koro mano koro biro fwenyo ni nyathine nyalo bedo ni nitiere gi tabu. To bende again sama nyathi onyuol tibiro yudo ni nitiere daktari mar nyithindo manyalo fwenyo. Aito bende samoro bende inyalo kaw remo kata mar mama kata mar wuon gi inyalo cheki ni to bende samoro nyalo bedo ni nitiere gin gi tabu. Ka nitiere kaka gik machalo kaka waluongo kaka Down syndrome, autism, samoro ibiro yudo ni gin tuoche ma samoro genetic component nyalo yudo ni familia no nitiere kaka ne nyalo bedo gi tabu. Koro ibedo gi ikruok makare ni nyathini nyalo bedo nitiere kama. Aito bende samoro tuoche bende samoro nyalo yudo ni ka ng'ama miyo samoro oyudo nyathi ka saa osesongo sana. Samoro ka koro wawacho ni menopause, samoro yudo ka en higni mosedhi mbele saidi. Koro yudo ka koro mijing'o mag dende bende osedok piny. Koro nyalo kelo tabu. To kopone kapok adhi mbele ahinya, koro ne mondo wadhi ane picha mokwongo cha mondo wane ni to chalo nade. Mondo miya wachiw godo ni to koro ang'o mowinjore bed ni timore e stage ka stage. Nyakwaro Muge Jong mana kaka iwinjo wachno en chandruok manyalo a mabor. Inyalo ng'iyo nyathi tiparo ni nyathina ni nyaka bed ni nitiere kod chandruok nikech ok owuothi e seche mowinjore owuothi, ok ochung kod weche makamago. Kara kamano wayudo ni chandruok nyalo bedo e seche mimako ichne, e seche ma nitiere ich ka, kata seche ma inyuole chandruok nyalo bedo kanyo ma ang' obedo kod deko e okange. Daktari machiegni aito machielo bende kata samoro kosenyuole to nyalo yudo infection ka koro senyuol sebedo mang'ongo. Koro ma waluongo gi dho ngere ni milestone timeline at glance. Koro seche ma nyathi onyuol e dweche 2 to owinjore ni nyathini owinjore onyalo bedo no onyalo smile, onyalo buonjo. Koro konyuole tibiro cheko ni nyathini onyalo buonjo. Mano bang' dweche 2. Kogik dwe mar 4 to nyathini koponi kete onindo gi bundiye to onyalo bedo no nyalo ting'o wiye malo. Onyalo bedo no nyalo ting'o wiye malo. Mano ka en gi dwe mar 4. To kogik dwe mar 6 to nyathini owinjore bedo onyalo bedo piny. Onyalo bedo piny kobedo supported. Ikawo ne nanga moko matin ikete kata mane bisen to onyalo bedo piny. Inyalo tene maber, onyalo bedo kamano. Aito ka koro gik dweche 9 to nyathini nyalo bedo no onyalo lak. Onyalo songo matin. Aito ka nyathi ogik dweche 12 manyiso ni higa achiel. Koro nyathino nyalo chako nyono piny, konyalo temo ni mondo wuoth samoro matin. Onyalo songo step matin. Mano ka en dweche 12. To ka en dweche 18 to koro nyathino owinjore bed ni nyalo wuotho. To kendo nyalo wuotho kendo bende onyalo wacho weche moko, onyalo wacho awacha achiel ariyo adek ma gik nyaka par. Onyalo kosegik dweche 18. Koro kosegik higa 2 to nyathino nyalo bedo no nyalo ringo. To kendo bende onyalo wacho weche madhi 50. Onyalo wacho mama, baba, weche madhi kamano, tienda, wang'a. Onyalo wacho kendo nyathini onyalo tugo gi nyithindo bende mamoko e sechego. To ka koro en ja higa 3 to nyathini nyalo bedo ni ka koro onyalo idho ngas mar waluongo gi dho ngere stairs. Onyalo idho ka ne ot mar gorofa, onyalo idho malo. Kendo bende onyalo tugo kata mana gi gik mochalo kaka toys ka matindo onyalo tugo godo. Aito ka koro osegik higa 5 to nyathini koro onyalo kata puonjore ndiko, onyalo puonjore timo gik achiel ariyo adek. Emomiyo samoro wacho ni mae koro e higa ma koro ginyalo chako mondo mi ka koro ginyalo bedo ni gidhi koro kata mana school ka ginyalo chako school. Koro wabiro wacho ni koro dongo odeko ka gigi ok timre ne nyathi e seche mowinjore bed ne gitimore. Koro mabiro luongo ni delayed milestone gi dho ngere. Koro kaka ng'ama mama kata ng'ama janyuol owinjore bed no nyalo ng'iyo nyathi e kidiengego. Koro koponi nitiere pogruok moro ma inyalo ne kuom nyathi to koro wabiro fwenyo
kaka koro map mwagolo mwanyalo timo godo no. Aito koro mano koro biro chuno wani nyaka koro wamany kaka inyalo konye nikech kwa weyo moko wakonye e seche munjore ka to koro nyathini koro nyalo bedo gi tabu. Kamano. Nyakora Mugia wangi winjo weche go kapo nono ni nyathi okoluo kangegi kaka daktari wachonwa ni to nyaka bedie ni chandruok nitiere. Daktari noleronwa maber mokalo ni chandruok nyalo bire kidienje mopogore opogore seche ma nyathini pok obire pinyni kata seche ma inyuole obire pinyni. Daktari adwani mondo mi wadoga ne chien mana matina. Kuom ranyisi nyathi onego beni ka dweche ariyo onego beni obuonjo, onego beni respond to sound. Ka ng'ato go lang moro to temo ng'iyo kuma sound no ai ka ng'ato pamo to temo winjo obro temo ka ng'ama odwa otero wang onyalo tero wang po nono ni nyathi onyuol to sechopo dweche 4 to ineno ka oko smile oko respond to sound. Chandruok nyalo bedo ni nitiere kanye kata de bede ni ang'o motimore e lechene kachiel kod chokene kata ang'o motimore e system ne momiyo mano nyalo timore kachiel kod okange mamoko gi po nono nodeko. Koro nyalo bedo ni kaka natemo wacho ni mondo mi ng'ato bed ni onyalo nyiero, onyalo buonjo, onyalo choro wiye. To wan gik manyalo miyo gigo timore mawuok e obwongo kendo wuok e leche. Koro samoro nyalo bedo sana wanyalo wacho ni ma en neuro development issue. Manyisore ni obwongo mare to gi nerves mage ok ti maber, ok giti kanyakla. Manyisore ni koro nitiere tatizo. Koro tatizo manyalo bedo ni nyathindo nyalo bedo ni nitiere godo. Nyalo bedo achiel kuom geni seche mane nyuole samoro nyalo yudo gima waluongo ni birth asphyxia. Manyisore ni samoro mama no nyalo bedo ni obedo gi muoch kuom seche mang'eny. Koro kobedo gi muoch kuom seche mang'eny manya remo maringo ka nyalo dhi wiye aito okoso muya. Mano nyalo miyo onyalo bedo gi tabu. Kendo machielo bende nyalo bedo ni sama ne nyuole to oyudo trauma. Samoro nyalo bedo ni oyudo trauma moyudo kata mana bleeding e wiye kanyo. Mano nyalo miyo seche ma koro biro chako bedo dongo to biro nyalo yudo tabu. To samoro bende nyalo bedo kana wacho seche mokwongo kanini nitiere gima luongo ni genetics. Samoro genes mage seche mane nyuole ilose noko dhi maber. Samoro wacho ni wonjore bo en gi chromosome 46. Samoro yudo ni koro gin 47 moro medore. Koro mano nyalo tamo mondo mi kik nyathini ka nyiero ko gimoro timo koro nyalo deko nikech gimoro amora ma watimo ka nyaka wuoge obwongo. To obwongo ma coordinate laini mag bat, laini mag timo gimoro amora. Ma bende kaka waketo ka gik manyalo kelo tabu wan gi gima waluongo ni cerebral palsy. Manyisore ni remo seche mane nyuolo nyathi obwongo hinyore. Aito bende ka samoro ka nitiere gima waluongo ni ka muya ok odhi e wiye kacha maber. Aito bende samoro inyalo yudo ni lumbru mar onding'e kacha wan gi gima waluongo ni spinal bifida. Spinal bifida tiende ni choke mag lumbru ka oko dongore maber. Koro biro yudo ni koro lumbru mar waluongo ni spinal cord cha oko umore maber. Mano nyalo kelo tabu. Aito bende samoro ka nyalo bedo ni in gi hinyruok e obwongo mari makoro ibiro yudo wan gima waluongo ni cerebrospinal fluid CCF. Koro CCF no en emo oluoko obwongo, keto obwongo mondo obed mayom mondo kik hinyruok moro amora bedie. Koro ka samoro nyalo bedo ni yudo infection, yudo gimoro infection to block flow mar pigno. Koro ka flow mar pigno otimore tibiro yudo ni nyathini koro wiye nyalo bedo ni beda maduong'. Aito badala mondo mi obwongo dongi to pie ma medore wiye kacha. Mano nyalo bedo ni kabo tabu. Aito kendo wan gi gima waluongo ni premature birth. Premature birth yudo ni samoro ka nyathi unjore onyuol gi dweche munjore onyuole godo to nyuole gi dweche ma below 7 aboro kanyo kapok ogik ndalo munjore bed ni moro nyuole. Koro manyisore ni koro gik moko ne pok odongo e dende kama ber. Mano nyalo kelo paro. Aito samoro bende konyuol nyathi gi gima waluongo ni low birth weight, ratil man piny. Ka ratil mare ne piny zaidi mano nyalo kelo tabu. Aito samoro ka nyathi nonyuol to noyudo infection to tere kama waluongo ni neonatal ICU mar nyithindo to bedo kuom seche mang'eny. Koro is ICU kacha bende onyalo yudo infection manyalo donjo kanyo. Aito bende wan gi gima waluongo ni genetic conditions to gi infection. Mago te nyalo kelo tabu ma koro nyalo miyo
delayed milestone okdong e haraka. Daktari wabu ka uyweyo seche mwaka uyweyo twadhi make kar genetic conditions kar nyinyo kanyo kato wabo make bende kar infections kod aluora ma nyathini tiere manyalo miyo nyathini deko e dongo ne kaka dwarore kato kwa duogo to ibor lere matut kaka ni lero moko ka okamano daktari. Kamano. Iwinjo weche go nyakwara Mugia Jwanga gigo manyalo miyo nyathi ok donge yo makare e dweche ariyo onego beni nyathini nyalo buonjo e dweche ang'wen onego beni onyalo timo ang'o kamano nyaka ochop higni 5 waka uyweyo ka waduogo to wadhi nyime seche mwaka uyweyo ni kantiere kod penjo ornwa penjo e yor SMS na mar SMS en 236 kidieny mar 2 ok adwa no bai kata matin omiyo kikisudi. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Unayajua majira ya Mungu? Ni majira ambayo hayajawahi kupita, maana ndani yake yana neno la uzima ambalo ni kweli na la kudumu milele yote. Haijalishi habari zako zinasemwa vipi ama wananena nini juu yako. Tambua na kuamini kuwa Mungu ameruhusu haya kuwa ni majira yako ya kufutwa machozi kutoka kwenye hilo daraja la muda mrefu na kwenda hatua nyingine. Haya ni majira yako ya kicheko cha ushindi. Amini kuwa kwa kila jambo kuna majira yake. Dial *811 382# to get majira. Wuktich ka wuktich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyako Mugia Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mar akwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Morindo yo. Onyanya penjo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalies to kapok wakelo ngolo. Wapuonjwa ni timo Ma en Makdani. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV
kawacho ni ngima en mwandu. Kawuono waketo maino e weche mag nyithindo kaka onego bedni gidongo, okange monego bedni gikawo kod ndalo monego bedni gitimore. Ma ka gigi ok timre seche mowinjore, to in kaka janyuol onego bedni chako paro ni to en ang'o manyalo bedo ni rach, to en ang'o monego bedni timo. Dr. Hamisi, ka nyathi onego bedni timo gik monego bedni otimo kata dweche 6 e dweche 12 to kotimre, janyuol okelo ni nyathi, thothne itimo nang'o, imanyang'o, ing'e weche mag obwongo, ing'e weche mag leche, weche mag choke, koso ing'e kuom nyathini mondo mifweny ni chandruok nitiere kon mane. Mano penjo maber sana, Ruth. Ka janyuol okelo nyathi e klinik, to gima duong' mwabiro timo en kawo historia kuom mama, nikech nyathi ok nyalo wuoyo. To kata kopono nyalo biro kata mana gi wuon mare, to wabiro kawo historia mare. Koro wabiro cheko ni to nyathini nonyuole ka weight mare ne romo nade. To sama nonyuole, be nyathino oywak. Nikech ywak mar nyathino bende is very important. Nikech seche ma nyathi oywak, nikech ibiro yudo ni koro onyuole, kosenyuole to koywak cha, to hewa donje lungs mage to yao ai to kendo ringo kadhi e wich. Nikech wawacho ni kupone obwongo okoso remo, okoso oxygen mar dakika mang'eny, to koro brain chako yudo, koro obwongo chako tho. Koro ko obwongo tho, ai to nyalo bedo ni en ginyruok man malo, to mano samoro nyalo deko mondo mi kik mondo mi oyud milestone mage haraka. Koro kubiro to mano historia mwakawo. Ai to ningeche tich bende kwa tikendwa, onyalo bedo ni nyathini bende wanyalo nene, pediatrician bende nyalo bedo ni osenene dakteche mar nyithindo. Koro watiyo wabiro nene hasa team, wakawo historia mara, kose kawo watimo examination. Wabiro fwenyo ni to nyathini en gi dweche adi, en gi dweche 3 kata en gi dweche 6, to poko chako smile, poko konyal kata mana bedo kitemo ni mondo bed piny, okonyal bedo supported. Koro wabiro kawo wabiro timo gima waluongo ni assessment mare, mondo wang'e to lechene magi chalo nade. Ka lechego gin weak, to gin weak machalo nade. Bende wabiro cheko ni to samoro nyalo bedo ni o develop gima waluongo ni kata mana ni stiffness kata contractures. Mago te wabiro cheko mondo mi walos treatment plan mwanyalo timo ne nyathini. Ai to kopo nitiere investigation ma samoro nyalo dwaro kata mondo mi ogoye picha mar wiye, kata mana idwade mondo mata wanyalo pimo remo, mago bende nitiere dakteche mwanyalo tiyo godo kanyakla mondo mi wayud kaka mwanyalo thiedho nyathini yo maber. To gima duong' sana ni en rehabilitation, mondo mi nyathi, nikech wawacho ni onge yath ma ng'ato nyalo muonyo mondo mi lechene obed motegno. Koro thieth mibiro timne maduong' ibiro timne gima iluongo ni physical medicine treatment, ma bende mano bende nitiere ji mang'eny matimo. Wan gi jok maluongo ni occupational therapist, wan gi physiotherapist, ai to kendo wan bende gi dakteche mamoko ma bende manyalo loso gik ma nyithindo bende wuotho godo, to gik ma ginyalo timo kamano. Ma seche ma ng'ato nyuolo nyathi nyaka obed very keen, tiende ni nyaka ong'e ni nyathini bende oywak. Kapono no ko yoko kuom thuolo marom nade. Nyalo bedo ni ne hospital to nyaka ing'e kaka janyuol. Tiende ni kaber to nyaka ng'ato bende siri. Nikech samoro in ng'ama miyo noteri kata pala kod weche makamago. Samoro bende iol e process no, omiyo jonyuol duto te kaber to nego bed ni nywako ne wachni. Nywako ne wachno. Magi hakikisha ni kendo kaber sana, to winjore gi dhi e klinik mondo profile mar ng'ama miyo cha okawe kaka kata nyalore, to en to gi jaode gidhi mondo pim remo margi ni to chalo nade. Samoro nyalo bedo kata ni gin gi historia mar sickle cell, ma bende samoro bende biro nyalo kelo nyathi mi kinyuolo bende nyalo yudo sickle cell, mondo mi wang'e chon, mondo mi koro ketgi e treatment makare, mondo mi okony. Nikech kana temo wacho mokwongo cha ni choke ema bende leche gi ringe. Koro ka choke nyalo bedo ni en gi sickle cell, yudo ka koro choke ka yom mok ginyal bedo motegno, biro nyalo bedo kata leche nyalo gawore bedo matek. SMS en 23600 wantiere kod Dr. Hamisi Olonye weche gi mokalo, kata wacho kacha ni mondo mi leche obed motegno kata mondo mi del obed motegno onge yath ma ibro muonyo. Be ni en nyathi matin kata be ni ng'at mang'ongo nitiere gik manyaka tim ema ang'no mi dendi bedo motegno. Daktari nitiere kod penjo mathoth mokalo, ina mondo miaka 2 kaito wadhi nyime kod tuo. Penjo moro wuok na kuom janeno wa moro wacho kacha ni penjo laktar kama nyathine sani ja higa 1 gi nus, 1 year 2 months, higa 1 gi dweche 2, to wiye ringo, onyalo wuoyo to
kane en jadweche 5 to ne noyudo ka ochungi gik moko dweche 7 en nowuotho. Nikech kotenore kod graph mane miwacha dweche 12 kaber onego bed ni nyathi wuotho to nyathini dweche 7 ne owuotho, sani en higa 1 gi dweche 2 to owuoyo. En kare adier manolili kantiere gwenge mag Ugenya. Ya mano nyalo timore nikech inyalo yudo ni nitiere jok ma ginyalo timore haraka to mwachiwo kani en span momiyo eneno kwa wacho ni wanyalo wacho ni dweche 2 nyaka dweche 4 to moro nyalo yudo nyithindo moko wigi nyalo bedo ni majot wigi yot mayo jomoko koro mago nitiere jok manyalo timo magara haraka ai to bende samoro mano nyalo timore kaka ng'at ma bende samoro nyalo bedo ni rito nyathi nyalo yudo ni ng'at ma rito nyathi wuoyo gi nyathi maber, nyathi en environment mayom mamoro nyathi to samoro ka environment man nyathi dongie samoro nyalo yudo ni joma rite samoro nigi okali sana ka nyathi dwa timo gimoro osiko muomore amora koro nyathi temo mondo mi omich ong'wony koro mano nyalo miyo nyathi bende ok nyal dongo haraka to mano to nitiere nyalo timore kama wich yot no nitiere. Ikelo point moro kanyo Dr. Hamisi ni kaka nyathi dongo e alwora ma nyathi donge bende onego bed ni ng'iyo maber mokalo ka jisik mor kanyo jisik gore kanyo nyathi bedo kod luoro koro kata ka nodwa wuotho otemo nikech ng'eni mondo seche e dweche 1 nyaka dweche 12 ka obwongo mar nyathi dongo zaidi to ka koro obwongo mar nyathi dongo zaidi to oyudo ka koro mondo mi odonge odwaro environment makare, environment mamuol ma onge koko mang'eny kendo obedo machiegni gi jok mohere emomiyo iyudo ka samoro nyathi bedo machiegni sana gi mama nikech mama kong'iyo mama to mama buonjo ne ai to inyalo yudo ni sabine ka samoro nyathi medo dongo odongo to samoro oluor ka ng'at moro dwa make to oluor nikech pok ong'iyo godo environment kamano. Namba mar SMS en 23600 kaka janyuol nyaki ng'e ka nyathini no ywak, nyaki ng'e ka bende oluwo sound, nyaki ne ka bende gik moko monego bed notimo e dweche ka otimo ka ok otim tere laktar biro timo nonro kaka dwarore. Isetimo nonro Dr. Hamisi yudo ni nyathini nitiere kod chandruok ne janyuol nikech ma en janyuol e be nitiere kod dang'ni mar paro gimoro rach ka ichako nang'o gi janyuol ichako gi nyathi kosetimo nang'o. Okay, wanyalo wacho ni jogi te nyaka iwuo kodgi kendo nyaka itimnegi gimiluongo ni counseling and nyaka iogi nikech mama kodhi e hospital odhi nyuol to odwa ni mondo owuog kanyo gi nyathi maber e seche moko kaka seche mosebedo kwa tiyo iyudo ka samoro kaka nyathi onyuol kawuono to a physiotherapist oluongi the following day ni nyathi chacha no nyuole to en gi tabu dwa ni mondo ang'owa mondo wane kaka wakonye koro nikech mama cha no ting'o nyathi kuom dede mang'eny bede pod ool to oyudo ni kaka ikone ni nyathi ne nigi tabu to kendo iyudo ka koro pache koro lokore aloka ai kendo winjo ka koro en gi lit mang'eny koro mama to gi nyathi kata gi jonyuol te nyaka benini obedo incorporated ka mondo wane kaka inyalo konygi koro gima duong' mwabro cheko ka wan gi gik ma nyathi owinjore bende nyalo timo wan gi gima waluongo ni gross motor skills nyathi nyalo wuotho nyathi nyalo ting'o bade nyathi nyalo temo ka ng'ama nyalo wuotho magi biro cheko kata konindo onyalo songo bade onyalo songo tiendene ai to mar ariyo wan gi gima waluongo ni fine motor skills ibiro yudo ni kimiye gimoro ni mondo maki matin to nyalo mako en gi grip ai to kendo ibiro yudo ni nyathi bende nigi cognitive ability kani cognitive manyiso ni koneno ng'ama familia to nyalo recognize kendo nyalo neno ko nyalo recognize ai to kendo nyathi bende nyalo wuoyo koro magi gik mwabro temo mondo wadil godo mondo wane kaka onyalo konyo nyathi koro kwa sa identify ni nyathini ok onyal songo bade ok onyal bet ok onyal chung ok onyal wuotho ok onyal mako gimoro koro wabro chake e stage mowinjore bende wayude no samoro nyalo ni nyathini en jadweche 8 to pod otimo gima odwa ni mondo onyalo timo kacha en gik mar jadweche 2 kata jadweche 3 koro wachako ne thieth no
pole pole mondo mi wakony kaka onyalo wuok e milestone mokwongo nyaka milestone mogik kamano. Ma ok en thieth ma kawo ndalo matin. Ok en thieth ma kawo ndalo matin, en thieth ma kawo ndalo mang'eny, kendo ok en thieth minyalo tim gi daktari achiel. Kaka natemo wacho, nikech inyalo yudo ni samoro nyathini en gi infection, samoro bende onyalo bedo ni en gi seizures, onyalo bedo ni oriere. Koro manyiso ni koriere to biro chunowa ni mondo wadhi wane neurophysician, daktari molony e laini mag bero kata e laini mar wich matimore kamano. Samoro bende nyalo yudo ni nyathini en gi wiye ok oriwore, choke mag wiye ok oriwore, pi pod medore mane wiye kacha. Koro kopo ni pi nyalo bedo ni pod medore wiye kacha, biro chunowa ni mondo wadhi wane ng'at moluongo ni neurosurgeon mondo ket mogi mondo ne VP shunt mondo tem kanyalo golo pi dende ka pi mondo pi owuogi. Koro en thieth mibiro tim kuom ndalo mang'eny to kendo ibiro time gi dakteche mang'eny. Waluongo gi dho ngere ni multidisciplinary approach. Kamano. Nyakwara Mugia Jwang', ok en thieth madhi kawo ndalo matin, ok en thieth midhi tim kod laktar achiel, en thieth mabiro chako kod hocho kuom jonyuol, kuom familia mar nyathini. Samoro inyalo penjori ni nikech physiotherapy kata ruecho kuma Dr. Hamisi olonye en ga weche mag ruecho, en ga weche mag weights ratil, en ga weche mag exercise. Nyathi ma jadweche 6, nyathi ma jadweche 9, idhi timne physiotherapy nang'o? Kik dhi mabor, kik isudi. Seche mwaka uyo ni bende orno SMS 236 000. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Mariana setimo ni weche maricho richo. Mokwongo natimo arus kodi. To nikech hera mar niti an nawe kendi. Kichako chopo gima chal kama ngima ni kendo. Ibiro ng'e ng'ama chal nade. Ok abi yie mondo nyako miluongo ni Pari omed dak odni kata matin. Gimoro amora matimre ka timre mana nikech en. Omiyo koro nyako ma jahawi marachno nyaka koro wuog e odni. Current national assessment indicate that there are over 100 organized gangs across the country. Kweth jokuoge maromo 100 kod grube jonjore mag siasa maromo 1,000 oyang ni ogo tach pachuka. We are not given extra time. The 7 days are there. Kenyans have an opportunity within these 7 days to reach themselves. IBC owacho ni ok gidhi medo thuolo mar ndiko joluto ombulu ka odong' mana ndalo 7 tiloro chenro no. Luoro ma wantiere go nikech kano wuoyo mogik to no owacho ni hali ok ber. Familia moro ka bondo ka sipul nigi achiedh nade to kuodgi mane jalweny KDF lale lweny e piny Russia. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Kidieny ma wacho pini wayawo lainde mag simu ka intiere kod penjo go simu mondo mi ipenj laktar. Dr. Hamisi nitiere studio obodo ko penjo duto te ma inyalo bedo godo kotende kod weche mag deko e okenge mag dongo
kuom nyithindo. Daktari yena mondo mwakawa SMS matin aito adhi nyime. Mano ne kare. Antiere kod penjo ka wacho kacha ni omor mokalo kod puonj ma wakelo e chenro mar Ramogi TV. Wacho ni nitiere kod nyathi masani jahiga achiel gi dweche 8. Wacho ni nyathini oneno kotegno sana. Mak mana ni ne okoywak kani nyuole. Ma anyalo chakelo ne chandruok e ndalo mabiro koso. Oko wacho na nyinge. Nyalo bedo ni nyathini nokoywak to e hali mar nyuole. Ne gik moko tebeyo aito onochako chaka yweyo immediately mano nitiere aseneno cases go ma nyathi ok oywak to ok oyudo eni hinyruok amora amora koro mano kanyalo wacho ni nitiere tabu monyalo yudo ka nyathi otegno kendo bo mare tiyo maber en gi good motor skills mano kanyalo wacho ni nitiere tabu kamano unless no onyalo observe onyalo ng'iya aito bedo nyalo tere bende nyithindo bende nigi pediatrician margi lakteche mameki manyalo cheke mondo cheke ni to ochalo nade mondo mi wane kaka nyalo kuponi nitiere tabu baadaye tinyalo konye to ko onge gi tabu okane tiende mondo bed gi wasiwasi kamano. Antiere kod penjo machielo ka antiere kod nyathi ma jahiga 2 osebedo kirwaye to pod onge lokruok tiende ni milestones ka deko ka nitiere yiena mondo miamake mana gi kanyo akawe simb Daisy kata duog ka Daisy halo penjo laktar. Hello penjo laktar. Machiegni Daisy? Dwa penjo daktari. An gi nyathi ma jahiga 5. To en CPD. Okinyalo weya kata kendo sani kikete piny en ng'ama lak to gi dweche ne no nadwa ng'eyo ni mano nitiere sida koso. Osechako lak gi dweche 5. Anya wacho ni kaka natemo wacho mokwongo ni nitiere nyithindo moko ma wigi yot manyalo songo gi milestone mag haraka. Koro gima duong' ne orite mondo kik obed no nyalo gore piny mondo tur kendo achako bed gi chandruok ngeche kaka stage no bende oko ka en active kamano ngeche leche ne pok obedo mojiwore motegno onyalo idho gimoro to go wiye mamano bende nyalo miwa problem manyalo chako dwoko gi milestone ne koka chien. Kane pok wadhi e yo Dr. Hamisi ne wapenjo kacha ni physiotherapy kuom joma dongo antiere kod Rose ka Rose. Rose halo penjo laktar. Halo Ruta Oimre nya Rose machiegni. Erokamano an gi nyakwara. To nyakwara ni sani en jahigni 3 gi dweche 4. So en very active. So nyathini ok wuo. Gima nyathini nyalo wacho en mana mama, grama kata nyalo kwayi pi. Ok wuo. Tena achiel kuom milestones daktari. Kora manyiso na achiel kuom milestone mano wawacho ka obedo affected. Aito samoro nyalo bedo ni wan gi nyithindo ma bende nyalo bedo ni gin hyperactive manyiso ni samoro obwongo margi tiyo haraka sana ma bende samoro ngech nitiere kaka dend dhano ujiro bedo moderated kuwuok e bwongo ne kadhi e dendi. Koro mano bende wanyalo wamo ginene mondo odhi one kata neurologist mondo nyalo check nitiere examination minyalo tim mondo wafwenye to okowuo kodeko samoro nyalo bedo ni ok owuo ningeche samoro hinyruok moro nitiere matin e brain ningeche mondo medhano wuo the speech center obedo located e brain e kune ma entiere emomiyo kiwuoyo tiwuoyo ningeche obwongo mari en sawa koro nyalo tero nyathini mondo miyo odhi otimne ne examination ka en maringo motor skills nego ni sawa mano manyiso ni samoro nyalo dwaro mondo odwa ne daktari mwaluongo ni neurologist mondo cheke ane. Okang'eyo daktari ka weche mag nyathini en kende ot kama kata jomo wuoyo go malong'o onge nikech ka pod nyalo wacho baba mama nitiere words monyalo wacho en mana ni ok ochopo 50 kaka ne wawacho cha to nyalo wacho nitiere gimoro mana matin. Nitiere gimoro matin ma samoro kotere kuom neurologist dakteche mag neurologist ka to nyalo konyo mondo wane ni kama problem ko kamano to kata kotere kata mana in pediatrician onyalo timo examination onyalo run some test moko kata nyathi nyalo go picha mondo wang'e to samoro ka problem nyalo bedo ni wuok kanyo. Yena ka usimbo Mary halo penja laktar. Amos nyathiwa yudi nadi adhi maber Mary machiegni an Mary tieno Kakamega penjo nyan gi mtu halo yudi nadi nyathiwa wawinji maber Mary machiegni iluonga ni Mary tieno an Kakamega an gi nyakwara mo siko wadi ya to ko nyalo wacho kata mama kata baba ko nyalo luongo ko mano apenjo ni ya wawinji mama wawinji Mary wawinji
Erokamano ahinya. Penjo mar Merino dwa chalo kod penjo mane wantiere godo cha. Mokwongo machielo mar nyathi mano. En mana ni mari koro higa achiel. Koro higa achiel to pod nyathi pod nyalo wacho weche matin, ok onyalo wacho weche mang'eny ahinya. Koro miyo wanyalo miye, pod wanyalo miye thuolo. Wamiye thuolo. Kik warok nyathini ahinya. Wanyalo miye thuolo matin. Daktari adwa ni mondo mi adwege penjo mana penjo kapok wadhi e yweyo. Kamano. Physiotherapy mar joma dongo en ga leche, en ga weights, en ga gin gik mitimo mang'eny mokalo. En nyathi ma samoro ja higa achiel gi nus. En nyathi mok nyal bet, en nyathi mok nyal diedo. En itimo ne nang'o nikech niwacho ni ok duto te ma ithiedho gi yath. Kata kamano antiere kod William e line. William, hello penj laktar. Hello Ruth, amo kumi studio kanyo. Machiegni. Adwa penjo laktar nitiere moko nene 2023 minutes neno konyre. Tok konyruok nene onyisa ni nitiere gi problem ni umbilical cord mar nyathi neno wang', umbilical cord neno wang'. Koro nyathi kata king'iyo iye ineno ne nyaka dok lochin mantiere iye kaka chalo iye ne transparent. Koro akiani ne shida mane manyalo bet ni ne obet kuom mama konyuolo nyathi nikech nyathi nene watema weche. Koro akiani ne shida mane manyalo kelo giri kabila no. Daktari kanya konya to konya i wachno. Okay, otamo wacho ni nyathine umbilical cord kama ipogoro gi min mare kano ng'ato no chal ka gimoko dinore maber. Aparo ni samoro nyalo bedo ni mano nyalo bedo ni nyathino no yudo infection. Samoro ningeche kapo ni koro pende okochango maber. Koro ka pende okochango maber, aparo ni mano onyalo dhi ir pediatrician, bende pediatrician nyalo kelo daktari mar surgeon manyalo baro nyithindo mondo mi otim ne cheko makare, kata mana general surgeon nyalo cheko mondo ne kaka nyathini nyalo kony. Ngeche mago gik minyalo kony mondo orivre obed maber. Kamano. Kaito bende thothne kik ibudh godo ahinya tema tek mondo mine laktar mapiyo piyo seche menyalo neno i nyathi kokale pende ok en gima ber nikech en exposed. Ningeche sana gima timore sana en infection, especially koso mano nyalo tiyo kata kage makas mane tiyo godo nok en aseptic technique, nok en maler. Koro samoro mano nyalo bedo ni nyalo kelo ne tabu. Koro penjo ni koro nyithindo matindo kitimo negi physiotherapy titime nang'o? Koro nyithindo gi wabro pango thieth margi. Nitiere thieth mi ibro timnegi mana ko ginindo kata mane par more dier ot. Ok ang'eyo ka an gi picha kata kamano inyalo dhi nyime pim no. Par mikete dier ot. Koro par mikete nikech ok nyal dwani mondo ithiedh gi kama oting'ore gi malo sana nikech nyathi nyalo tagore to gore piny. Koro en thieth ma watimo gimoro ni floor mat. Kama kar floor mat kanya ka wiye penjo machielo. Hello penje laktar. Hello Ruth. Machiegni? Mako piyo. Mar Leunda machiegni? An gi nyathi moro ma nigi problem mane to en ja higa achiel gi nus kama. To komindo ginyalo tuko muodo lake kabisa. Aeto samoro be ginyalo tuko onindo kanyo ma ori lake magada kuro imule kama kuro linga linga tisa kabisa. Kuro onyalo okedi mora kama ninde. Nyalo tuko kimera kama. Komindo samoro nyalo tuko muodo lake oboro ko muodo lake. So mano tabu mano mitani ukeli. Tabu mano makelo la ikidigana. Daktari olega kanyo. Daktari? Aparo ni mano penjo maber sana. Nyathini kanindo to owinjo ka nyathino muodo lake. Muodo lak en a sign mar delayed milestone. Mabende samoro nyalo bedo ni activity mare mar obwongo mare nyalo bedo ni nitiere gi tabu. Koro mano dwani mondo bi odhi one neurosurgeon, neurophysician mondo review nyathino mondo nyalo kete yien. Samoro bende nyalo bedo kata no convulse. Nyalo bedo ni nyathi cha dende en gi dende tetemeka. Mano nyalo keto ni tabu. Kamano. Erokamano ahinya. Adwani mondo mwadoge par. Waseyudo ni nyathi nitiere kod chandruok, ok ochopo okagi monego bende ochopo seche mowinjore.
ni wacho kacha ni ipedho par piny seche mitimo ne nyathini koro physiotherapy. owacho ni mati kita mat piny kacha maber. Koro nyathini kosetimo examination koro iloso ne treatment plan. Koro ibiro chake tirwane dende te maber kabisa. Ai to koro nitiere exercises mibiro timo ne mabiro wuok e bade, mabiro wuok e elbow mare, e wrist mare, e joints gi te mar dende, e fuoni ni te. Nikech wawacho ni kopo ni nyathini obwongone puonjore movement maricho to mane madonjo obwongo mane mabedo registered. Koro momiyo iyudo ni koro ng'ama nigi lony e movement mar joint gi ema nyaka tim gino mondo mi ging'e. Aito kendo ko kata kanyalore to inyalo time bende kata kopo ni min mare bende neno. Koro ng'e ni nitiere kaka gigo owinjore bende gibedo moved mondo mi wa stimulate obwongo mare mondo ng'e ni gik moko kaka timore. Koro kwasetimo exercise e mat kanyo bende wan gi gik moko waluongo ni Swiss ball. Mpiche moko madongo ka. Mpiche madongo go bende watiyo godo mondo wa stimulate godo brain maggi to gi muscles maggi mondo nyithindo ka ochal ka gima gijakore mondo mi dendgi ochak bedo motegno kendo lechegi bende ochak bedo motegno. Koro mano wabiro timo e stage mar ndalo maber. Aito kendo kwasetimo mano bende nitiere gik moluongo ni ibiro chak puonje ni to bende kaka onyalo kupo ni osegik stage manyalo chako onyalo beto. Wabiro puonje ni to kaka onyalo chako mondo mi obedi. Koro kosechako bet koro wabiro matemo follow gikaka te kaka owinjore bende gik wuok kaka seche monyalo ting'o wiye malo cha mondo wapuonje kaka onyalo bedo onyalo ting'o wiye malo. Aito bende koponi wanyalo puonje kaka onyalo koni mak gik moko wamiye exercise manyalo miyo mondo mi o grasp gik moko. Kendo kogik e stage mar puonje kaka bedo piny mano bende watimo mondo wa follow milestone development ka te. Ko gik e stage monyalo chako puonje mondo chak puonje gi wuoth. Koro wanyalo nitiere gik mwanyalo tuene e tiende kolos gi ng'ama waluongo ni orthopedic technologist, ng'amolony manyine ma e gik mwanyalo tuene e tiendene mondo mo inyalo konye mondo chung. Aito bende clinic kacha bende wan gi gik moko mwanyalo tuene nyathini mondo chung maber. Ningeche wacho ni nitie gima waluongo ni proprioception. Gima obwongo fwenyo e dendwa ka en mana chokewa gi. Koro kichung to obwongo fwenyo ni kare winjore dhano bedo ni chung. Koro mano mwaluongo ni proprioception mondo mi obed onyalo appreciate the environment. Aito koro kogik e stage kendo wachako puonje pole mondo mi owuothi. Koro e thieth ka waluwo milestone development mwacho ni dwe mar 1, dwe mar 2, dwe mar 3, dwe mar 4, dwe mar 5. Koro watemo puonje gik mowinjore bed notimo e stage ka stage mana entiere ka. Kamano. Nitiere gik matinde okata tinde gik ma jonyuol thoro tiyo ga godo kuom nyithindo iyudo kaka baby walkers. Nitiere gik mang'eny ma jonyuol tiyo godo mondo mi o support nyithindo. Debe ni gigi bende nyalo kelo chandruok po nono ni nyathi tiyo kode aming'a e seche ma pod ok owinjore koso kochako tiyo godo chon. Wawacho ni owinjore nyathi omi gima owinjore e seche mowinjore. Nikech kikawo nyathi ma jadweche 2 ichako kete ni mondo ochak ting'o ng'ute wiye malo, samoro ibiro yudo ka leche kapok obedo motegno. Koro leche ka nyalo yware zaidi mainy kata mana the brain kata mana nyalo the nerves. To kopo ni nyathi ma pok oromo chung malo tisichako kete ni mondo chak keto weight e tiendene. Samoro inyalo keto weight mang'eny ma koro tielo ka mondo mi badala mondo gidongo ka giriere to nyathi nyalo chako dongo ka koro tiendene koro chako gwedore. Nikech chako keto gi mondo mi giting ratil mapek kapok choke obedo masawa. Koro momiyo gimoro amora owinjore oti godo e sama owinjore sama kare. Kamano. Nyakwara Mugejon kikirok nyathi ket nyathi e gik mowinjore e seche ma owinjore. Nitiere jonyuol ma samoro neno ni gidong' chien, neno ni ok gitimo maber, nyathi ok dhi kaka dwarore. Wach mogik minyalo weyo gi godo en mane Dr. Hamisi? Gima nyalo temo wacho ni nyithindo kaka sana nyithindo man gi tabu mag delayed milestone gi samoro jonyuol temo keto gi aketa e ot mondo mi ginere sana. Gima nyalo temo advice jonyuol manyalo bedo ni nyithindo machalo kamago gidhi mondo gidhi ir daktari nyalo konyo nyithindo ma gibeda nyithindo maber, ma bed nyithindo manyalo dhi e school, ma gitim gige gi kabisa, ma giduoga normal. En ni gimodeko ni gideko kapok gigiko e okang' mowinjore bed ni gike. Tinyalo kony gi jalony makare mondo mi giwuok e stage mokwongo, stage mar 2 nyaka stage mar 5 kamano wacho. Manyiso ni geno
pod nitiere. Geno pod nitiere. Daktari, pono ni ng'ato dwa tudore kodi, samoro ne udwa ni mondo mi openja to ko yudo thuolo, inyalo yudi kanye namba mar simu, bende wanyalo duoko erokamano. An a private practitioner, ayudora kendo an gi private practice mara kama antiere ofisa nitiere Nairobi ka, building moluongo ni Professor Nelson Awori Center. Kanyo aran clinic miluongo ni Kilimani Physiotherapy Center. So e Kilimani Physiotherapy Center kanyo yuda, kendo bende hospitende moko bende nitiere madhiye mabende nyalo dhi nene jotuo. Koro namba mar simu mara en 0733 54 68 75. Inyalo noyo no? 0733 54 68 75. Mane namba na. Nyakwara Mugeji wangi winjo gima Dr. Hamisi owacho, poko deko. Nyalo bedo no deko to podi nyalo konya, podi nyalo jol. Kiki pande nyathini, gol nyathini oko. Igole oko kitere kanye ir lakteche molony. Mondo mi gitimango, gitim assessment, gitim nondro. Ni chandruok deko nitiere kon mane. Inyalo chak kode gi kanye. Mos obro chopo wuoth. Dr. Hamisi, erokamano mathoth. Agino ni odiochieng' machielo kwa luongi boduoge penje laktar. Erokamano ahinya. Ne oganda wa momiyo chenro ni obedo kare. Chenro ni okel kata okete kare gi ji mang'eny mokalo. Jogo mochung' ne taya, ler ma studio, kachiel kod kaduol, erokamano mathoth. Ne director na Alex, kachiel kod producer na Perpetua Okoth Nyameja, erokamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni, nyathini seche mimako ichne, seche ma intiere ich, ng'ama miyo nyaka ritre, seche minyuole te mondo minyuole siptal, clinic bende nyaka idhiye, monitor nyathi mondo ing'e kaka odongo e yo makare. Nyaka kendo odiochieng' machielo, ani luonga ni Ruth Otieno kawacho ni ngima en mwandu, oriti masane.